Kodhi kaunti ma Migori ni migao mar thieth e kaunti no kotenore kod riwruok mar Fred Hollows dhi nyime kod chenro mar kedo kod tuo chiero kata cataract ma en achiel kuom tuoche makelo kethruok mar wang'. E bwo chenro no, jogo mantiere kod chiero e wengegi itimonegi bero. Jojo manigi lerno. Chenro ni mar bero mar golo chiero e wang' bende achiel kuom tuochego ma itudo kod kethruok mag wang'. Biro e kind mar lipot mar Rapid Avoidable Blindness Assessment mar higa mag 2012 yango ni 2.4% mag oganda e kaunti ma Migori ok nyal neno. Kwan ni malo ka ipimo kod kwan jogo eko ma ok nyal neno e piny Kenya mangima men 0.4%. Nyaka sani jolony e wechego mag thieth mag wang' dhi nyime kod timo bero mag wang' ne jogo mantie kod chiero, chenro, chudo mare kod timo kod kumano mar thieth mar SHA. Kuom each and every wang' motim ne bero shachulo siling 33,600. Then nitiere pesa machiendo ma begi chagi chulo ka ng'ato jatuono nyaka ninde osiptal. Nancy Awen men jalony e thiedho wang' wane gisebedo ka giyudo kwan mamalo mag oganda mantie kod chiero e wengegi. Koni nitiere gi tuo mar tigo, ibo yudo ni seche ma idwa ni mondo ineno iro. Ok idwa ni inen maber. Kini ma cataracts magi ok osebedo maber, maybe pok otegno maber, to wanyiso ni gibiro duogo maybe bang' dweche 6 kata bang' higa. Bro, once ni waseng'eyo ni ma oromo mondo gole, to wagole. Oganda mawuok e konde mopogore opogore e kaunti ma Migori mantie kod chiero e wengegi ne otimnegi bero e bwo chenro ni e osiptal maduong' ma Migori Level 4. Sebedo gi chandruok mar cataract ni kuom higni mang'eny. Nochakre pani higa 2018 molosna wang'a koka cham kogol kod cataract no kane koro kanyal neno ngima kare koka chich be nochakore. Bende achaka dhi kode nyaka koro sani gikni be koro chako dinore. Apisa ma ochung' ne tuochego mok gam kata non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wacho ni higa mag 2014 kwan ji maromo 4,500 ne otimnegi bero mang'iyudogi kod chiero e wengegi kono bende osemedore e higani. E higani mar 2015 kwan ji maromo 6,000 mantie kod tuono mar chiero osetimnegi bero e kaunti ma Migori. Exercise ni en gima wasebedo kwatimo for the past 3 months gi collaboration marwa ma wan go gi Fred Hollows Foundation ma watime Migori County Referral Hospital ka gi Rongo Sub County Hospital. Olik wache pontie kwan ji mathoth e kaunti ma Migori mok nin nikech chiero manie wengegi to ok ging'eyo ni inyalo thiedhgi. Gima duong' kabisa, Migori County en county mar agriculture, en agricultural county gi mining county. Ma ka wang'i ok ti to onge kaka inyalo yudo kony malong'o. So that is why we are prioritizing mondo mi ji oyud kony mar bero mar cataract. Bedo mar chiero wang' osetudi kod tuoche mopogore opogore ma oting'o tuono mar sukari kod mamoko. Achiel kuom gi en tuo mar sukari kod tuo mar allergy. Kopo ni othiedhi kod yedhe moko kaka steroid for a very long time kuom muda malach, ibo yudo ni chako bedo gi tuo mar cataract. Migao mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gintie kod masinde ma oting'o mago ma ong'ere kaka laser machine kaachiel kod fundas ma bende koro osekonyogi e thiedho tuo mar wang' e kaunti ma Migori. This is the only machine within the southern Nyanza region. There are only 5 of them in this country in a public health facilities. We have a capability in terms of specialists. Currently we have one ophthalmologist, a consultant. We have 5 clinical officers trained in ophthalmology. Current financial year, for example, we have allocated 3 million for commodities to help us run the eye unit. George Juma, Ramogi TV, Migori.